Kod mopogore kod gima katiba owacho mar bendhruok integrity chapter, tije hie hie mag MCA, kom mathin mogik ka wang'iyo kitelo mar piny Kenya ka. Erokamano Victor, an adwa summarize adwa wacho ni kom mar MCA e chuny sirkal mar kor gwenge. Nikech nitie gimomiyo ne sirka ne waloko katiba kwadwa golo telo Harambee Avenue kwatero telo e kor gwenge e through devolution. Iwinjo ka sirkande duto jogo mochung' madwaro bedo ker higa, kiny mwadhi yiero kiny obed Raila Amolo Odinga kata William Samoei Ruto gisewacho ni ka gikawo loch to gima gidhi kuongo ng'iyo en kaka gidhi medo omenda e sirkal mar kor gwenge. Omenda gi kosemedgi e sirkal mar kor gwenge nyiso ni jogo madhi ng'iyo kaka pesa omenda go idhi tigo en MCAs. To moloyo en ni nitiere gigo duto monego bed ni sirkal mar kor gwenge timo. Obed weche mag pur, obed weche mag thieth, obed weche mag pi, kata mag ndara mag kor gwenge onego bed ni iloso gi pesa ma sirkal ma malo dwa tere kor gwenge. Ka gigi duto ok otimore to nyiso ni MCAs ema onindo e tich. Ka gigi duto otimore maber to nyiso ni MCAs tiyo maler. Koro nyaka wang'e ni MCAs nigi tich maduong' moloyo kata kombe moko amoka mwadwa wuoye gi nikech king'iyo weche mag thieth nie chuny oganda. Ka weche mag thieth okethore nyiso ni MCAs nindo e tich.